Ni kendo nyakoro mga wang'e chendo ni maro imoro adhi mbele gi miwe chego manyien kakoro waturi nyake kaunti ma Kisii kama obila omako min nyathi ma jahigni 3 manyocha olodhi wang'e oko gi ji mapoko yangi kaunti no ma Kisii. Ji mamoko 3 bende odadho gi wi monj manyocha notim ne nyathi no manyaka sani ni kar thieth ma Kisii ka wengene koro ok nyal neno gimoro amora. Jafo moro ma Kisii Crispin Otieno miwaler. Apedha kod nonro mar obila ne odhi nyime ewi tim makoch manyocha otimne nyathi ma jahigni 3 Junior Sagini manyocha othich wang'e oko gi ji mapok oyangi. Meko matinende en mar min mare manyinge Morin Nyaboke ma jahigni 28. Nyaboke omaki kitudo gi ketho mar jwang'o nyathine no. Motelo okinyi makawuono obila mag Okwach Kich ne omako achije mamoko 3 ma itudo gi timno. Kanyo kamoting'o japuonjre moro ma jaklas 11 duto ne odadho gi kuom seche 10 kendo owegi thuolo mar dok pacho. Apedha no ne otim koda kaod gi Junior Sagini. Polisi walisaka leo asubuhi wakaenda na kijana ya ndugu yangu, na jana pia walienda na kijana ya ndugu yangu ambaye wanaendelea kumchunguza huko Kongo Police Station. Hata sahi tutapata habari yoyote, lakini najua kweli utapatikana. Ni jana walichukua kakijiti hivi kaina kawaya ambako nilikuwa natumia kutengenezea redio. Walienda nako waende kuchunguza kama damu inaweza patikana kwa hiyo kawaya. Hospital mar thiedho wang' ma Kisii, Junior Sagini medo yudo nafu kendo nitie geno ni onyalo yudo thuolo mar dok pacho. Gavana ma Kisii Simba Arati en achiel kuom ji mane olimo wuoyi matin no. As a hospital we can't just discharge because we know that there are issues at home that need to be sorted out. That's why we are very happy that the government has come in to take over, especially the Ministry of Culture and Social Services, to know where can this child be rescued to, because there are issues now. There's the blindness, so there's visual rehabilitation. How does a child live like this? There are mental issues. The child is 3 years old, but even a 3-year-old requires, psychiatric care. Kufikia sasa hivi upelelezi umefanywa kiasi gani? Askari wamefanya upelelezi wao kiasi gani? How many people have been arrested? And what steps are they making towards making sure that this problem is taken care of? Sasa hata tumeogopa kutuma hata watoto wetu mtoni. Tumeogopa hata kuenda kufanya kitu zingine. Hatuna freedom kabisa. Sasa tunaomba Mungu, tunaomba ya kwamba serikali tusaidie, tunaomba wa chiefs wachukue hatua, waendelee, watafute hao wahalifu kwamba haki ya huyu mtoto itendeke. Tunaogopa sana, tunashindwa, tunalia. Mpaka hata tumeshindwa kwenda hata kanisani, tunashindwa tufanye nini. The government personally have decided that I'll settle the bill with the hospital here where the baby was brought in, and at any given time that we found the other side of rehabilitation center is accommodative, therefore the daktari will release the baby to the facility. Ma edala gi Junior Sagini, nyathi ma jahigni 3 mane osedak ka kuom dweche 7 kanodak kod baba gi kaachiel kod dagi. To mana kaka jogweng'gi kod jo Kenya mopogore opogore, familia ni bende medo mana kwayo obila mondo tim kar ma ginyalo mondo mi ging'e ni jomage badigol wenge nyathigi. Crispin Otieno, Ramogi TV, Ikuruma, Marani County ma Kisii.